wacho. Erokamano Joyce, e penjo mar juogo usuruno en wach ma ji mang'eny yuakne. To iwinjo kiwacho ni over taxation, gimoro amora mosebedo over, tiende ni okalo. Sasa mantiere gimoro mokalo tong' to koro chandruok bete, mano mokwongo. Mar ariyo, nitiere rieko, fuono rieko kata yango ne ji weche matimore. Inyalo bedo gi chike mabeyo kaka wadwari wacho ni policies mabeyo to policies gi kiriko gi to koyang gi be okifuono ne ji tiend gimomiyo itimo gimitimo no to chandruok bede nikech ji ng'iye from face value to ng'ato wacho ni to marang'o nyocho gini onge kata tax ma koro ing'ado michulo godo udini. Ne wach ni nodhi nyaka doho ma doho nong'ado ni solo usuruno mondo ochungi. Kata kamano nong'ade nochunge to wach ni the status quo remains, tiende ni pod en gimisolo nyaka sani. Adiera hie to sirikal nyaka gol usuru mondo ka giyud kaka ginyalo tayo piny, nikech pesa mita godo piny nyaka wuog kuom jopiny. To kata kamano sama itime onego time e yo mowinjore. Kachiwo ranyisi mana mipenjo mar weche mag udini, ng'ato penjo ni an pesa ni ing'ada od ni affordable housing ni anto abro bede gi stake mane od ni ka chule kisiki ng'ada od ni bro bedo mara koso ko bi bedo mara. To ka sirikal dhia mbele gitimo gik moko machalo gik mitimo e yo mar ang'enge to okofuon ne ji be gik magitimo okoyangore maler to chandruok bede. Emomiyo ineno ka ji ng'ur. Mano mokwongo. Mar ariyo, kapo nono ni gigi osuru gi ng'ato ikawo to ji nigi to, nikech pinywa ni Kenya waka wan gi to kata bed ni gima ber timore nikech ang'o, nikech gik moko mosetimore maricho. Omiyo nyalo bedo ni sirikal maduong' oketo ratiche mondo tim gigi e yo mowinjore, to kaka gibedo implemented bedo gi to miyo tich ok bed mayot. To kwang'iyo atua ma Kenya osegoyo, adiera wasedhi mabor kendo waingo pinje mang'eny kata moluorowa, nikech iyudo ka pend chike ma wan godo noyawonwa yo mokelonwa sirikal makoro nitiere sirikal maduong' to gi sirikal mar county. Koro nikech sirikal ariyo gi nyaka giti kamoro achiel. Anyalo wacho Kisumbwa ka sani kidhi Makase